Nairobi. Duond bura mar UDA koro nyiso chewi yiero maduong' mabiro mar higa mag 2027 bang' yudo loch masipwap e yiero ma Adundo manyo bagi nyoro tich ang'wen. Jagoro maduong' ma UDA Hassan Omar okwedo kweth makwedo piny owacho kolero ni giikre ne rakruok mapek mar siasa higa manyien. Kaka Eric Owenga lero, UDA pod omako chung' ni kom mar jalup jatend piny to pod biro bedo margi. E seche manok kende bang' duoko mar yiero ma Adundo ma tich ang'wen wuok, duond bura mar UDA koro wuok oko gi nyadhi mokalo ka gilero ni ma en mana chakruok mar piem mabiro e higa manyien. Jagoro mar UDA Omar Hassan nolero ni onge kaka kweth makwedo piny owacho mabende otele gi Rigathi Gachagua kaachiel kod Kalonzo Musyoka biro yombo e yiero maduong' mabiro. Hii watu mwanzo hii wa Munyoro hana hata kura 5% kwa nchi. Nobody looks at him as a leader. And we cured a mistake in good time. Can you imagine him as vice president right now, deputy president? We cured a mistake. No sooner had we noticed it. So we are fine. Duond bura mar UDA no yudo kombe duto e yiero madundo no, gino makoro omedo duond bura no mijing'o mokalo. Kae ne Omar oseo mokalo Rigathi Gachagua gi Lange kuom mano mowacho ni gionge kod ajenda maler ne jo Kenya. The voters are emphatically rejecting politics, whose currency remains hollow microphone gymnastics, noise without substance, and rhetoric without responsibility, often designed to stoke emotions and ethnic divisions rather than offer solutions. The Kenyan message emerging from the just concluded by-elections speaks unmistakably to the growing public faith in the implementation of the manifesto, the plan, and the party leaders' transformational agenda aimed at uplifting Kenya from the third world status to first world prosperity, the Singapore-style development trajectory. E seche makoro irito twak gi winjruok manyien e kind duond bura mar ODM gi UDA, wach mar lemo mar jalup jatend piny Kenya ma osobed kituo mokalo kod ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga ka olero ni komno bende oromo kod ODM. Gino ma samoro nyalo keto twak makamano kama tek. Professor Kindiki, that's a discussion that is, in my view, as UDA, he is our deputy president. He is our running mate 2027 as UDA. As other people might have opinions. Opinions are welcome. That's part of negotiation. I've had those opinions. But as UDA, Professor Kindiki is our deputy president and running mate 2027. Kata kamano, UDA olero ni pod gibiro dhi nyime gi tiyo gi ODM kata kodoko ni sani apaka goyo ODM mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere e weche mag siasa, jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki okoni duond bura mar ODM